ma Kisumu odwa winjo ni to chal nitiere nade koya kuom jakom margi. Audi ageo ni winja yo makare machiegni ahinya chenro en ramany piny kaka wuono wamanyo kaunti ma Kisumu chal mar arita. Nyiswa ni to ini wuoni rio nade kawuono kapok wachako twak makama. Adwoko erokamano ahinya amoso jowinjo kamoro amora ma gintie. Ariyo maber kendo odiochieng' wabedo gi buche mopogore opogore and odiochieng' odhi maber ahinya. An gi geno ni wabiro twak e yo makare, e yo mowinjore gi jowinjo. Erokamano ahinya kuom loso thuolo kendo warwaki ni machiegni chenro ni mar ramany piny mondo warange chal mar arita. Wang'eyo ni ok en Kisumu kende Audi kendo en pacho mangima. Inono kaka kata mana Kisii nyaka e skul arita ok ni kare. Jopuonj gi jopuonjre bende lokore kendo bare gi kite. Chal ni onge kama safe. Kata kamano kawuono ka warango chal mar Kisumu sane king'iye gi wang'i mar jakom mar jodak ma Kisumu kara chair mar Kisumu Residents Voice, nyiswa ni to jo Kisumu wacha ang'o chal mar arita dhi nade nyaka sani Audi? Erokamano. Wach arita kwe en wach maduong' ahinya e oganda kamoro amora ma ji odakie. Ka arita kwe ok ni kare to gimoro amora manyalo dhi nyime onge. Kwe wuok ka arita kwe nitie, ohala dhi nyime ka arita kwe nitie, mwandu ji bet gi koriti nikech arita kwe, jowa ma bende dhi yore mopogore opogore duto nyaka mago timre. To kata mne udi kuonde mwaninde ok inyal nindo ka arita kwe ok ni kare. Omiyo wach arita kwe en gima duong' ahinya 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 ne oganda kamoro amora modakie. Jo ohala, joket mwandu, jotich, jopuonj, nyithi sikul, kanisni, ji te. Wach arita kwe ni en wach maduong' ahinya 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 momako wawete. Yes. Erokamano ahinya Audi. Wadhi poge kidienje ariyo e twakwa ma kawuono. Wapoge kidieny mar wechego mag goons kata jogo mitiyo godo e nyayo tulo, kaeto bende ang' nwang'iye yore mag njore kata yore mag maundu, yore mag ang'enge. Ang' nwachak gi mago motenre koda wechego mag siasa. Audi, waseneno ka ne nitie romo moro manobedo ma bende koro winjruok koketi ni koro ok oyiene jotelo kodesa kata deso yawuowi makelo tulo e kuonde mag siasa. Kirango kit kaka kit siasa osebede pacho kata nyaka kaunti ma Kisumu Audi, be pane ma en gima nyalore bende jotendwa osegik kama inyal tima romo ma ok gimanyo yawuowi moko magog gi oromo manyalo dhiro ne gi jomoko ma bende nyalo bedo ne gi piem go. Ok apar ni bura manyo betie ni nyoyude yo makare ahinya. Kata kamano wapako ni ka wan gi situation machalo ma wantie ni, wate nyaka wago mbaka. Omiyo jotelo kanyo bet mogo mbaka e wach arita kweno en gima ber moloyo. Mak mana ni kaka nyo moko kuom gigo manyo gi kadhe ok nyal tiyo to moloyo ne sirikal ma wan go ni, nikech nitie moko ma double standard nitie iye. Political parties, katiba margi tete mag parties mobedo registered e Kenya ka nigi youth league. Bedo gi youth league ni kata bedo gi youth wing ni magi joma tindo ma support chama, magi chalo yudhe chama, magi chama matimore arita kwe mar chama, kata ka gin gi buche gi officers gi kata oko. Mago no chakore kata ka multi-party poko biro. Our current president ni YK Youth for Kanu, mago ne mano ne youth group mane support Kanu. One tie kaka jogo mane support opposition. Kane multi-party biro, youth wing and political party ki register youth wing part of it ni kare. Okawachi ni njore kata goons ki obed part of youth wing mag chama. Wapog jotelo pog youth mag chama, onge jachung' mora mora manyalo chung' sani kata mabiro chung' ka onge gi security kata youth wing marito en wuon kaka jachung' marito party mochung'go
marito rallies medhego. Ma en gima tek mondo kete tim ahinya kata kowachore kamano. Kama wawuoye maduong' ahinya en wach mar jonjore madonjore kamoro amora. In fact, buche migoyo mag rallies gi en achiel kuom gigo ma jonjore gi donje kendo ketho. Waneno liete jogi dhi ketho. Waneno rambe migoyo kanisni jogi dhi ketho. Waneno kata kaka manyoro makisini, waneno ka jonjore orewre gi polise kendo bakite kendo ji goyo matokni toyo. To magi timre kamoro amora e gwengewa. Omiyo kae mo ang' nwang'i ni to ang'o mosetimore to bende warieyo election. Wachiko kama wadhi elections. Election nigi legislation, laws mang'eny ahinya morite. Ma NIC nigi ting' wach election, IBC Act nigi ting' election, Integrity Act nigi ting' election, Political Party Act nigi ting' election, kaka acts molos ging'eny. Omiyo wawacho ni wach njore makoro muomowane. Weche adek ma jo Kenya wacho. Nitie joma wacho nobiro nikech poverty, dhier modonje gwengewa, odonje slums wa, odonje kuonde te. Koriwre gi wach mar unemployment, koso tich ne joma tindo, rowere matindo. Jomoko bende wache ni kuonde mamoko machalo Kisumbwa ka, muka oyaye mi muko go jo informal sector, jogo man gi ohendni matindo to onge kamimiyo gi malong'o bende kelo weche njoro gi. Jomoko bende wacho ni wach mar bet ni waonge gi street light, taya mag street light wa bende onge, bende kelo njore. So gik makelo njore jopiny wacho gi mopogore. Gigo nyaka wariw te mondo wane ni kanye ng'ama ting'o kanye kendo ng'ama ting'o kanye. Nikech security is a shared responsibility. En gima oting'o waduto. Migawo mar police nigi teko kendo nigi ting' maduong' moloyo. To waduto leaders wa wan gi ting' mar neno ni wach arita kwe, wach njore, wach ang'o, wate wagoye mbaka. Omiyo mbaka manyo governor obetie gi county commissioner gi jotelo mamoko ne en gima ber ahinya. But no nego kel stakeholders mamoko mondo wabedie wawuoye wane. Nikech jo leaders, political leaders, nitie mipimo mikete wach njore ni maok ginyal ringo. It is visible, en gima nenore, en gima captured, en gima ni archive, en gima ni social media ka, en gima timore. Moko kuom leaders, and I'm repeating, ni moko ok leaders te. Nitie ma directly iluongo. Sirikal bende seyo ni moko bath sirikal konchiel bende tiyo gi jom njore. Guns miluongo go bath kon sirikal konchiel bende tiyo kod jonjore. Waseneno kata mna OCSS kadhi implement court order mar muko kata mar daro ng'ato, tiyudo ka gikawo nyaka joma moko ma ok polise gidhigo. Gini osenya modongore makoro ochopo kama jopiny kata joma oluongo ni guns gi bende nitie. Omiyo en mbaka ma lach moko wuoye. Nyithindo dongo e street ka, masani koro waluongo ni street family, koro gin nyithindo. Kata sama biro ka kadho gi tie chiende gi ka ginindo, jogi dongo sani gin joma dongo. Ok wadew gi. Ok wanyal wacho wach insecurity ka ok warango ni street children makoro dongo, makoro moko nigi mon e street gi. Itimo gi nang'o? Polise wa bende nigi share margi. Blame gigo. Moko kuom gi osedak e gwenge waka mong'iyo gi joma kata uso gik ma giwacho ni kiang'ogi. Moko osedak kuom waka, ma moko bende bedo involved, bende bedo mentioned. Kata sani nitie kes Nakuru, and I'm repeating, awache kang'eyo. Tie kes Nakuru, moko kuom jo highway robbers momaki, moko kuom gi gin polise ma moko ae dala waka. Nie record, nie court kata nyoro. Omiyo wako uru mbaka mar insecurity ni mondo wang'i nang'o madwa tim. Erokamano ahinya Audi, iwacho weche moko kanyo motegno. Ting' aina mane
ma jomage nitiere godo nikech wasaneno ka en mbaka mosebed kigoyo are ndalo michuki nwaneno ka tekono ya gi malo mabende neneno ni weche no duogo olosore gi piny kuto chal ni gwagi kama koro ndiyo iwacho ni security chakore gi wan to jopiny be samoro gibedo maonge kod yo dipo ni sirikal ema nyalo bedo gi lwedo marabora iwacho ni bad sirikal en bat marabora dipo ni bad sirikal ema nyalo konyowa kama gikene nikech kama wantiere sani ni Audi nyalo yie koda ni osaso gwenge nyaka jotelo imonjo wanyalo paro kano monj Godfrey Osotsi mano jatelo mapacho ka mabende nomonji Kisumu ok wajate ne onge street lights chieng' ne rieny kendo piny ne ler Audi kendo ma en gino mabende koro kelo paro opogore teko winjo bed ni bedo mapek gi kanye gimalo koso oganda ema obed gi twak kit romo mano bedo godo mano bedo Kisumu be paro ni nogolo duoko manyalo konyo kedo gi njore kotim romo makamago pane jukwala usalama be notie pacho kae e counties duto 47 to wan kama wantieni bang' rombe mag jukwala usalama. Oka ane ka bura manyo betie ni nyalo tieko chandruok ma wan go e wach mar arita kwe ok ane ka nyalore nikech mokwongo key stakeholders nyowe oko adwa na wachni ni article 238 of the constitution, article 239 of the constitution, article 244 the object of the constitution, article 26 of the constitution, article 29 of the constitution and several other articles of the constitution okaw ting' mar arita kwe omiyo migawo ma waluongo ni security organs. Article 238, Article 239, Article 244 and other articles okaw ting' mar arita mar piny, ratiro mar piny, kwe mar piny, mwandu mar piny, ngima mar jopiny oketo omiyo security organ ma en armed forces, ma en National Intelligence Service, ma en National Police Service. Migepe adekgi e constitution maro ma Kenya omiyo ting' mar arita kwe jo armed forces mago jo lweny mandalo jensi ka nineno kogolgi oko, NIS jogo miluongo nokwach kich ma gin gichiko to giwinjo to gin National Police Service omiyo blame duto chakre kodgi ekwabire ting' mar jomoko. Section 41 of the National Police Service Act wacho ni nitie gimiluongo ni County Policing Authority. County Policing Authority ni police wegi gi sirikal gi CS Minister mar Interior kod PS mar Interior. Section 41 of the National Police Service Act gidagi actualize mondo section nuti. Section ni wacho ni governors te 47 ma counties 47 gin ema gibedo respective chairs mag security e counties mamagi. For example, Kisumu Anyange monego bed chair under section 41 of the National Police Service. So all chairs to appoint dana uchiel from the community, people with disability, ministers, ma governors areo, county assembly representative areo, to modong gin jo piny, DC, PC, called DCI gi county commander bedo members mag security. Koro my composition ma chik mar National Police Service Act section 41 miyowa jogi otamore ma police okawe te ong'wane to chik to wacho ni our counties governors onego bedi. Ma achiel kuom gigo ma nyayo kata mamiyo weth betie nikech governors wagi gi county commissioner gi county national intelligence officer gi county CID officer kagin to gi jopiny giriwore composition no to wanyalo neno ka piny oruto wang'e ni police station mane moko otimo tijgi omiyo wachni miyo nyawo betie to maduong' ahinya police okawo system ma jokuoge tiyogo ema gin be gitiyogo. Awachang'o? Police ringo kendo dhi timo ka gore gi ji kata bare gi ji obedo otieno obedo odiechieng' ma giringo gi geche maonge number plate.
Polise ringo gi piki maonge number plate. Polise tingre ji ang'wen gotieno ji adek, jokuoge be tingre ji ang'wen, kendo polise be tingre ji ang'wen. Jokuoge moko rwako kombat gotieno, polise bende rwako kombat gotieno. Koro japiny ok nyal pogo ni odhi romo gi polis koso odhi romo gi jonjore. Ka be witowa e weche mag arita kwe ma wawachogi. Nikech nitie nyaka bank. Nitie ng'at igolo pesa ni moro matin e bank, to e bank kamigole ni jakuo kanye. Bank is a protected area. Mondo igol pesa, jakuo ma oko mantie oseng'eyo ni Audi ogolo pesa makama, to luwo jo mimaya maya mowuok e bank mimaya maya pesa kapok ochopo e gate gi kata kapok ochopo kama nitie. Bende wan go e record, nitie ulando gi kae pile. Omiyo wach ma chalo arita kweni to nyaka wawuoye nikech nitie political thuggery. Nitie jogo ma jonjore ma gin jonjore mothenre gi siasa ma iluongo ni political thuggery. To kore ka wan gi njore manomol ma en crime masani to kore en wang teko migo itindo, igo ichuma, odiochieng, otieno, ima isimo, kama idhiye donje bende onge. So wachopo kama tek ahinya to wasewache. An kaka Audi Ogada asendiko barupe for the last 1 year, last year this year, barupe 11 moko andiko ne governors, moko andiko ne chairs mag National Assembly Security Committee. Magi gin gik manie record. Asendiko ne Inspector General of Police, asendiko ne County Commander. Police station egi tadhiye kata nyoro nyan Kasagam. Adhiye odiochieng' kata saa wuono ni ane police Mabas Park station, Mabas Park. Nikech weche ma jopiny ywago mopogore ni police concentrate weche mopogore gi njore. Mondo police o concentrate njore, police concentrate e gik ma dondruok kata gwandruok matindo ma chik to wacho ni gin crime, yes, but levels ma gin e crime ni piny moloyo levels ma crime ma koro wawacho mwago e mbakane mwanene media ka pile mwaneno kuonde mamoko. Ma e gima chanda gi police. Circular mogik, circulars interior CS Murkomen, kata PS marwa Awuodo Luo jaduong' Omolo matiyo matek ahinya, otemo kar dhano, otero kar nyalre, osegolo circulars mang'eny ahinya e wach ni polis mosebet kamoro dweche higni 3. Circulars go nitie, un kodgi kanyo, onego bed ni dhi kamachielo. Thurwa ka Kaluo waka, polise wan go higni 10, wan go higni 9, 8, 6, gintie pile kendo komigi transfer to dweche 4 to giseduogo. Polisi igolo Central nomiye transfer, titere Kotet di malo. Igole Central, titere Ahero. Igole Ahero, tikele Maseno. Ikele Maseno, titere Kombewa. Koro giluore aluora ka. Magi gin gik mamoko mamiyo wabedo gi nyawa hinya e wete machalo mwawuoyegi. Kuom mag M-Pesa, jowa matiyo M-Pesa ikwalo pile. Investigation mitimo ga nyaka ne chak kwal M-Pesa gi. Onge ng'amose mak kata chiel motere court. Ka nitie, to an gadie ni ane TV ka, ji biro go simo na riambo, polise go ben gi right of reply, ginyalo wacho na riambo. Koro en investigation mitimo manyaka chien kata wacho sosti miwacho ni. Ji 2 3 ne ap girach na omaki. It ended there. And so, magi kuonde manyau nitie. Erokamano ahinya Audi. Nitiere wach mi wacho mar ng'iyo mar obila. Ang'eni ne wachake gi mar siasa to koro iseterowa koro wantiere kaunti ma Kisumu. Abende dwaro mondo imiwa picha chal mar Kisumu. Audi, chal nade? Barupi oting'o weche mapek, oting'o tipo kata pichni mag jogo mosebedo ka hinyore. Achiel kuom gi gin rawera ma bende ne goyo mana picha. En notere osiptal mondo mi oyud kony, kaeto nitiere bende ji 2 manonegi Manyata gi Ondiek, kaeto bende nitiere watchman manobedo attacked Kosao Primary School, watchman machielo, nyaka joma chiwo arita Audi
koro bedo attacked kendo inegogi, ok ni moko inyore. En kuma gini ogike, ok en gima kare. Kaeto achiel kuom tipo mane omako wang'a e barupi ni Audi en tipo manyiso ka obila moko ariyo nindo. Tiwache barupi kayo ni obila gi pod osiko ka nindo, kendo nindo margi pok gichiew. Audi, chal nade Kisumu? Erokamano. Kanyocha jinsi adwa dhi e rapar mare jogi manotho, ni paro ni lweny biro wuoke, jinsi gi biro wuok oko. Adwoko erokamano ahinya ne jo Kisumu. Adwoko erokamano ahinya ne jo Kondele. Ni Kondele of late oseng'iso kido mopogre ahinya ne piny mangima, nikech Kondele ne mane nie map mamalo ahinya from ndalo Jojo Wuod Oyola ma Wuod Uyoma nyaka nyocha ni ka Kondele mane oket malo ahinya. Sama wuoyo ni Kondele nyo bedo peaceful, ma town Kisumu mangima obedo peaceful, ma Kaluo obedo peaceful. Polise koro tomo mana nindo, Kenyatta Sports Ground. To gimomiyo na keto picha no, ni polise otomo nindo tarik 25 mane kane giikre mane okelgi moa nyaka kwe kure ni Kisumu dhi kethre. To kinyne tarik 26 nyaka tarik 27 to koro inego ji e taon. Inego ji Kisumu wachmende go tego tarik 26 tarik 27. Mano tiende ni nyoro me polisi nindo nikech jensi nyoko biro. To pod nindo terogi nyaka seche ma ndalo 2 tok jensi kelo kwe, tok jensi weyo wach ma ok oketo kwe. Koro polisi nyo nindo. Emomiyo keto pichano mondo polisi ochiew oduogo orit jopiny, jensi ne osekelo kwe. Mae gima nya wache pichano, mane momiyo nya wacho mano, nikech polis kosechiew kata bang' ma nyogi sechiew ni, nyogi chiew bang' ka koro koko osebetie. Jotelo oseluongo bura, governor osegolo koke, county commissioner manyien osegolo koke, mana warning mapile. County commissioner manyodhi otimo warnings, ochiwo warning moa ka warning ok okete action. Ma kama maro manyodonjo manyien bende odonjo gi warning. Koro warito kech mae warning ne mokwongo kata mar ariyo mondo wane ka warning negi to kelo lokruok, okete tim koso ok oketie tim. Mae gima nyate mowacho e barua no. Wuod Misachi ogo piny e dho ka donjo e reru e tie jande nyithindo ka saa 12:30 mano piny ler, kata obed saa 12:30 modhiambo mano piny ler, kata obed saa 12 mokinyi kogwen mano piny ler. Igoyo to kodhi osiptal yie na wach ma to iyudo ni jo osiptal gi bende tamre thiedhe no onge SHA. And ma osetimre ne jowa mang'eny migoyo tikwanyo jotindo gi gogi tiringo go osiptal ni tindiko gi ni unknown. Kosendik gi ni unknown to kaka ok nyal migi thieth. Mae en ywak maduong' ahinya nikech moko kuom jogo mane jogi gogi ne inyalo kony kadi ne jo osiptal ne ni mondo ketgi e thieth e sama owinjore eka giduogi non wach SHA ni. To mae ni nyaka ibed gi SHA to in osendiki ni in unknown. Koro magi bende gin gik ma nyaka wawachi ni wate mae ting' mawacho ni waduto wan gi ting'. Jo osiptal be obede joma human being, gibedie dhano ma ka ng'ato ogo to ingo chopo osiptal kata yudo accident ma mitoka ochopo osiptal kata emo pod chwer, wang'eyo ni nyaka chul, wang'eyo ni SHA go nyaka ti, but gikwong gi save life. Eka wachni ma akwayo jotelo mondo ne ni gini ditim nang'o. Wuod Misachi nyotho mana because time manyo tere go osiptal gi time moritgo ka mondo many SHA gang'ogirigi de nyok otho. Watimo mos ahinya Audi kuom nindo mar jalno, kendo en gino malit ahinya. Nitiere kinde ma bende ni wacho wach mar ji ariyo manomaki bang' monj mar Godfrey Osotsi e kaunti ma Kisumu. Kaeto bende nitiere jok ma osebedo kayudo hinyruok. Kuluo wechegi, doho wache ang'o? Nikech samoro gik kama kata mana thoth paro gik mitimo kata gi jotend piny kata gi jatend piny, samoro doho ema dhi rese oganda mawach ni wachungo chenro makama. Doho ing'iyo ka gino bende nyalo konyo ng'ado bura kendo manyalo nyiso yo moganda dhi godo mbele.
ero bila to sani to chal ka gima oseng'iye gweng'. Okinyi na winjo ka Ken Mwangi ne wacho ni obila moko dak kata gi e ute kuondego gin tinde gin nyagi familia giseng'iyo, kendo moro inyudo ka kata samoro nyalo ol mamadh gimoro mabunde ting'ne kowego. Bila wanyalo keto kando matin, to doho wachango buseluwo weche gi nyaka e doho kama ogike, to gin to giwachango kuluwo weche kotenre kod chike. Wechewa mag insecurity ne an kaka Udi oseketa kama rach ahinya. An kaka Udi oseketa kama rach ahinya nikech odiochieng' kodiochieng' juma ka juma awuotho kuom jotelo gi kendo andiko barupe magiywaga ahinya ni barupe ga gihinyogi. Juma ni kende nyocha an kao DPP mondo aluw cases ma police claim ni nosetero kuro, to ODPP pok ochiwo go ahead mondo ter malo. Nyocha yware ahinya gi ODPP kendo tarik ma kiny tarik 7 ne wamiyo gi 7 days ma kiny orum kiny. An gadier ni tok kiny wabiro dok ka ODPP mondo waluw cases gi, nikech seche moko bila take advantage ni file walifanya na bado wanangojea kwa ODPP. ODPP be wacho ni some of IO gin investigation officers, ni some of the IOs moko kuom investigation officers are lazy. Giloso file, gichajo file to giket gima evidence manyalo miyo ODPP mondo approve mondo ng'ato tere court. Koro toasting idhi ko ni police blame ODPP, idhi kocha ODPP blame police. And IPOA bende nigi role masama wadhi wakne IPOA bende kwa dhira IPOA na IPOA cases mako mahusiana polisi gi. Ang'o momiyo kata mna nus, kata mna half, kata mna quarter ok wane kwa yudo result. Magi gik chendo ma kata administrative justice ombudsman wandiko negi nikech mano article 47 ma the constitution oketo fair administrative actions ma ombudsman emo create ombudsman. Omiyo an kaka Udi gi jowa motegno gitin, anyalo wacho ni was bet kendo pod aksingo, obed jasiasa, obed police, nikech police nyaka ti gi chik. Police ema tamre tiyo gi chik. Kawuono ni ng'ato biro ira ka ywak police oma 10,000 kawuono ni police ma e bus park oma 10,000 ni kama giuse no gin ji mauso gik machal makanye mang'eny, to en ng'at achiel ne ma police ochike juma mokadho no oma 10,000. Kawuono ni police ochako dok same police oma 10,000. Koro ma ng'iketo wakanye ang'o momiyo apply law selectively. Mar ariyo, police bende moko kaka Kasagamo Kaluo wacho, Kasagam lead police gi wach mar trump up charges. Imako ji ni idwaro returns and anuoyo mano wach returns ma police oketo, jotend police oketo go police matindo gi ni nyaka operation tim ji nyaka maki tikelo result. Police mako joma uso pest and control, joma uso yedhe mag olwenda ma use the bus park kanyogo, bedhe mag olwenda go police oketo kaka crime ma police dwaro mana 10,000 to pile to joma undu to nego wa pak kuonde go nitie joma undu modaka odiochieng'. Bus park kanyo saa 12 okinyi ikwale ji, bus park kanyo saa 2 otieno ikwale ji. Alwora mar Kiaya ka kirie taskis no gotieno chakre saa 2 ok inyal kadhe. To police concentrate e weche mag dwaro returns. Magi awacho, ok awach gi nawacho gi TV, asewacho gi dinuoya kata wane security meeting ma county commissioner obed kata regional commissioner obed, regional command obed, awacho negiga. Moko kuom polisi wacho ni we Udi we ulienda tu kusoma sheria zetu. In sheria misomo mana ma polisi, but ok awach ni sheria somo ma polisi. Awacho ni polisi nyaka ti gi chik. And ok wabi miyo gi thuolo mondo giti ma ka ok concentrate e gima onego tim. Adwana tiek kawacho ne e penjo nino ni moko kuom polise nigi nyaka namba mag simo mag jonjore machando wagi.
gin gi namba simbegi ging'e gi maler to nikech jo tracking police department matimo tracking ging'iswa ni nyaka ne gichak timo tracking e gik mamoko crime mosebedo committed jo M-Pesa mimayogi jo simbe mimayogi jang mimayogi ging'miwa ni adi mosetere court wachak manyo police station ka police station wadhi ka ODPP nitie record wadhi e court Winam wadhi e Law court wadhi e court Maseno warangi ni gitero ga adi to gimako adi nyocha ko operation obiro mimako go jo position board jogo makia ni use kemesi to onge kia licenses omak dhano turi ka chopo tieno sa 6 to en 60,000 nyaka karang'o to criminal to negowa criminal nego askeche tieko criminal nego ji otieno tieko moko nyaka odiechieng' en wang' teko. Erokamano ahinya Audi, lit ahinya ni obila mako ja us yadho lwenda to jonjore to gin nyagi namba simbegi mako ja yadho lwenda kendo dwaro 10,000 ja uso yadho lwenda. Audi Oganda otim nang'o kuma ogikeni adwa wacho kama mano penjo maber kabisa. Hello? Diadhi ambele awinji. Hello? Awinji diadhi ambele. Adwa wacho kama. Jonjore wawuok jonjore matin, jok ma nie njore gi. Ne jopiny oseol. Justice mar japiny en bulogi, koyudgi tibulogi, irewogi, iwang'ogi. Justice ma jopiny koro dhi miyo jonjore en wang'ogi nikech jopiny ose lose confidence ka police. Jopiny ose lose confidence gi court. Jopiny ose lose confidence gi joka ODPP nikech nitie mila e kinde ka. Imaji jowinjo wa ten pile kuo mar jamni jo manigi jamni sani te onge ng'ama pok okwal kata mana i taon ka kata Nyamasaria ka Kadongo Giri nyo okwal ka kidhi Chora Buor dala moro nyo okwal kanyo kidhi lori moro be nyo oto kanyoro. Koro en ni jopiny dhi kawo chik kendo jopiny wegi dhi timo policing ma margi to policing ma jopiny dhi timo aluoro nikech en ni ka giyudi tibuli tile nitie kibrit nitie mauta nitie petrol nitie idhi bul nyithindo gi mang'eny gi ae njore joma tiyo kodgi we wuondogi mondo wane kaka waduoko chien. Mano ok nyisi ni polis kik ti tijegi. Polis ma ok dwa tiyo kuondegi nyaka gola gola. Polis moro akasagamka anda wache ma en owacho ni chuore lawyer en kiwacho gimoro kotimo gik moko motimogo to chuore magochoni ni ogochoni kata an chuore osegochona kamiya warning nang'o miya tugo gi ang'o miya kawo gik mawacho gi personal. Polis moro ni Kasagam ma en oketo ni chuore en lawyer, chuore no osegochona an nyaka gi namba chuore ne simba ka ogocho ma wacho ne chuore no nong'e ni chik duong' mabed lo neno to lo mong'eyo no an bende ang'eye moloyo kata en samoro. Koro miyo magi gik ma wayudo ka chandowa kaka oganda. Kirango boma Kisumu. Leaders ipenja watim nang'o. Forum moro ne Daktari Orono luongo kawuono mane ochalo forum man jo state machalo government mane oluongo mar ng'iyo kaka idwa ndiko mbulu. Dakwa ni forum machalo mo Dr. Orono luongo kawuono Kisumu ni me wache weche kaka wadwa timo mobilization mondo ji okaw mbulu ni. Dakwa ni wabedie gi forum ilano kech forum no ji obiro te nyaka jo EACC no bire nyaka leaders ne MCS ng'eny ji te no biro kanyo. Wabed Kisumu ka wabedie ok meeting mar governor gi county commissioner gi joge wabedie gi stakeholders meeting machalo mane Dr. Orono timo mar kawo kipande ni mondo wawach gigi e mbele jogi mondo wane na ang'o ma ng'ato ka ng'ato nego tim. Mae gima duong' manyalo wacho maduong' ahinya ne waduto nyaka wakaw ting' mar arita kweni. Emomiyo awuoyo kachir, emomiyo awuoyo kategno, asendiko gigi kendo pod abiro ndiko gi kata kawuono ni bang' kawuono ni nitie ma ayudo pod abiro wacho negi.
asechopo higni 65 kama dhi chiegni higni 65 nyaka dage piny ka to gima timo ni asetimo for 18 years omiyo kama dhi chiegni ok luor bi maka oganda nyaka waresi oganda nyaka wakony jok ma ok ti gi chik nyaka wang'isi and wabiro ng'isogi ma ok waluoro wang' ng'ato kata obed mana ng'ama nadi. Audi kiketo wang'i boma Kisumu gin alwora mage ma kethruok mar arita omedre ahinya. Ntiere kuonde ma bende oganda ntiere kod ng'eyo ni gin kuonde ma samoro arita margi thoro bedo maber ahinya. Nyato yo milimani kuonde ma jok mal kod lwetgi ema odakie Audi. To kuonde gi bende ntiere monj mosenendre. Gin kuonde mage mineno ka kethruok mar arita osaso ahinya e boma Kisumu. Diponi jogo ma bende ochung' ne weche mag arita nyalo bedo ni winjo mondo ging'e anena kuma ginyalo chake go Audi. Kisumu kata gwenge ma Kaluo gi te anyalo wacho ni gikethre te to gino kelo na buok maduong' ahinya nikech aneno gimoro mbele ka milimani of all the places kata nyoro ni nya neno ka od deputy governor nya neno social media kanyo ni od deputy governor nyo bedo broken mokwal mashinde moko ka county commissioner deputy county commissioner osemonj milimani kanyo modonje compound ka entie ot osekwal e tok police station ma kanyo no jochumbe go osego ji ma ji go manindo igo monindo mne wall mar police en jawruok mosebetie to mai wari gima buoga kabisa na rita kweni koro target jogo ma middle class and above jogo ma bet nigi gik moko biro chopo kendo aneno kosechopo ma ng'ato ok bi yawo gate ne kata idak mana Manyata tidak e gate mi keto wall ok ane kibiro wuok ma nyithindogi jonjorogi ok oloro ni e gate ok ane ka ibiro dak kama iparo ni safe onge ng'ama safe e wach ni koko goe mbaka sani mokaw ting mokaw ondamo jotelo nyaka bed honest jotelo nyaka bed honest leaders nyaka bed honest jowa motelo ne arita kwe nyaka bed honest nikech warning magi magichiwo to en double speak en double standard nikech coin nigi side ariyo sama gichiwo warning gichiwo ka ging'iyo side ni sama gichiwo warning side gi to gilingo to ka koro waneno gi social media kama sani ma ok sani ok wanya dok chien bende social media miyo wagi kaka gitimre seche ma gitimore te adwa ni awachi ni nobody onge ng'ama safe Kisumbwa kate e estede te kaduoko penjo ni e alwora mag estede wa kirango choba ndani yo airport kucha nyako Tonglo nyaka Kisian en ywagruok Nyaera en ywagruok Kombewa en ywagruok Olo en ywagruok Maseno en ywagruok Ahero en ywagruok Justice Centers mamawa mahero Karen giri ywak pile pile wach defilement ma polise bedo compromise en define Nyalenda to koro kiwuoye polise akasagamo kata nyoro nyo gidhi mako ng'ato buolo kuchuchu nyo polise akasagamo dhi mako ng'ato buolo nyathi moro buolo ka nyathi ma jahigni 14 ma nyako nyan kasagama dhi golo nyathi ma jahigni 14 no ni damare uso kong'o to damare kanoneno polise to ringo nyak 14 years nyo polise omako kasagamo okelo mokete sel monindo nyan kuro nyoro nyan gi bona kach ka achiel gi Ayoki manyo adhi ma dhao madwa nego OCS ma gini nyathi ma jo 14 years ma nyathino nyo okaw moduok dala gi lando police oduoke nyaka dala gi koro police ondiko ni nyathino is in need of care gindiko ni nyathino is in need of care mondo gole kada mare kanyo manyne to police nyo odhi manyo kong'o obuolo kucho koa Kasagam okadho police station na beach modhi meko kucha koro ka gisetimo mistake ni gimako nyathi mathin to gikele sel magiriwo gi joma dongo nikech koro wadhi kuro koro iwacho ni nyathino was in need of care nyoro that yesterday nyoro Tarika Beach yesterday it is very sad. Hello awinja Audi ere gima jopiny koro winjo bed ni timo very sad chiko yiene japiny aheroga refer to Nyasaye nomiya wich mar bedo kamako sheria ma watiyoga e Kenya ka sheria omiyo japiny all powers
adwa wacho ne japiny ni powers mag the president of the Republic of Kenya miluongo ni Dr. Samoei Ruto en subordinate power ma jopiny. Power ma Inspector General of Police nigo is subordinate power. Power ma all our leaders, including governors and speakers and all that, are subordinate powers. Japiny nigi sovereign power te kaka enno. Wawuogru oko, waguru mbaka, for example, Kisumo wayiere uru ni tich makama, wawuogru oko, wachik kuonde wacho ni tin maber. Ka en Kenya Power, ma saka sa sitima, ka chopo tieno to sitima lalu di chieng' sani to sitima liel. Ka en county government, modagi timo repairs mag county, mag sitimbe mantie town gi, wachik gi tir mondo watim. Ka en police commander, wachike tir. Ka en OCS, kata Mobunga, kata Makasagam, kata Makondele, kata Kisumo Central, wachik gi tir mondo japiny oyud arita kwe, nekech it is a shared responsibility. Security is a shared responsibility. Kirango National Police Service Act, Section 96, all the way to Section 100. Okay, logimiluongo ni community policing, Section 96, all the way to Section 100. Community policing N1, omiwa teko kanyo. To then omiwa civilian arrest. Omiwa civilian arrest, okni komiwa kwa arrest wawango. But jopiny to koro seol, koro gito gire so tuengo. But uyenwa mako kata police pa janjori. Uyenwa, and we will name them. Wabiro name gi. Wabiro wacho police gi number gi police station magi ae, gi joma miyo gi protection. Mondo wayuda rita kwe yo makare. Jopinyo ol yuak pile. Police akasagam, to nyalenda kachoka, tikwele, iko jitindo, police oknya respond to police ma onego akasagam di nyalenda flyover kanyo, police no to di manyo pesa, marjo kongo, cho kibos. Ogoyo maka nyathi ma johigni 14 nikech idwaro pesa. Surely. To bagi wasewacho ni PS, jomoko wacho ni PS na udi gore gi police. Jomoko wacho na udi kia ok dwar kiango. Magi kaka giwacho, but ok ging'eyo report mwayudo odiochieng' kodiochieng'. Simba ni aloro sa 2, tayawo sa 3 odiochieng'. Nikech ripode ma jopiny miya, aloro sa 2, tayawo sa 3 odiochieng'. Nikech ripode ma jopiny nigo e kindgi gi police. Police oti gi chik, or comply with the law. Article 232 talks about values and principle of public service. Article 10 of the Constitution is under national value. Accountability, public participation and the rest. So gigiduto ni law, ni chik, ni constitution. Police bendo me under Article 49 of the Constitution. Ni nyaka gibed fair. Article 49 of the Constitution chiwo right of a suspect. Right of a suspect. Komaki nitie kaka Article 49 is pasted under National Police Service Act Schedule 5. National Police Service Act Schedule 5 and Article 49 of the Constitution is the same thing. Police go ngema beto wacho. Iwacho negini obeying an illegal order. Police are instructed ni obeying an illegal order. That particular police may obey an illegal order from his superior or junior is personally liable for a criminal offense. Ki jatendi ong'isi ni dhi maka udi nikech udi tu ne pesa. Kata udi okolo ketho chik to odhi maka ketho chik ma Kenya. Omiyo wamakuru jokuoge, police omak jokuoge maging'eyo mantie. Police omi wa ratiro marwa mar peace, ratiro marwa mar right wa, ratiro marwa mar ngimawa, ratiro marwa mar rito mwanduwa, ratiro marwa mar rito kwe marwa, ratiro marwa mar rito sovereignty marwa kaka ondike under Article 239 mar the Constitution of the Republic of Kenya 2010. Erokamano Nyauri, odong' kod dakika 2 kende, to kuom dakika 2 gi daher mondo apenji penjo mogik. Iwacho ni rech kethore gi e wiye. Samoro king'yo kitelo mantiere pacho ka ahinya te migawo mar arita. Be intie kod gie gi geno gi telo mamalo mogik mar arita e pacho kae. Jomoko osewacho ni diponi ma ema kelo picha mar kaka piny chal kaluwore ni malo kucho ok ber ahinya. Kinde mane wantiere kanyo gi Michuki kaka jatend migawo no manong'iyo ni weche odhi makare, no dil nyaka gi weche mag Mungiki.
kendo nyaka weche mag apaya no keto barabara no bedo kuonde mane ji luwe chikego mag apaya yo makare. Inyalo golo pachi yo mane e wi kit arita kata kit telo mane sekta ni mar arita koya malo Audi? Ere pachi e wachni? Onge goodwill right from the President of the Republic of Kenya, right from the Inspector General of Police, right from the CS, Cabinet Secretary mar Interior, right kum migepe magarita kwego. Onge goodwill nekech dinoya. Wasebetie gi situation ma kama nitie rakruok tiyudo ka police oriwore gi jonjore mane pikipiki. Police oting'o kidi, janjore oting'o kidi, jalongo oting'o luth, police oting'o luth, to gigoyo kata rivals mag government kata mag mamoko. Mano ok onego timre. Chik ok oyie mano kata matin. Emomiyo guns gi kata jonjore mwawacho ni njore gi medo bedo gi chir, medo bedo gi teko, nikech part of the government own moko bedo protected, moko bedo owned gi government. Nitie jonjore mobedo owned gi government mamiyo gi protection. Ang'o matamo police katieko wachno? Ang'o matamo police timo reinforcement? Kaka nyo waneno ka nyo jensi dwa paro bedo rapar gi wadgi makoro nyo gibiro magiyudo ka kwe nitie piny luo kamotamo makoro gitamo mana nindo mondo gitim msako mok mar returns, ok misako midhi manji ti Trump chag moko kuom police station nigi njaga nigi kongo moketa keta ni kose mak ng'ato to ok onyal golo siling 5,200 to njaga kinyi terege kod moko machalo winam. Ben wawacha an ka ODP adhiga machalo winam nitie gine moko waduongo gi prosecutor moko mar connected gi police gi maka gitimo trump up charges ne joma very innocent ma moko gisegoyo. Ka gisegoyo police ani kosegoyi to kweni nafas giteri to gindiko ni nimbi go police koro in kiny ka pinyiru titeri ni go police. Wan gi cases go. Kasagam is notorious with it. Kasagam head emotelo ne magi gimako joma very innocent, sama gimako no gigoyo, ka gisegoyo to kinyi tero gini gigo police. Erokamano ahinya Audi. Shida en mano. Erokamano ahinya, wagero kamano kuom loso thuolo. Geno marwa en ni chal ma kamae biro yudo duoko, kata kamano nitiere kama nikete jonjore obed motang' nikech chal ka jopiny koro oseol kendo gidhi kawo chike lwetgi. Ginyalo bulo jonjore, kik wagikayo nyakorom ga Juan kaluwore ni ji duto nigi ratiro magi miyo jonjore koponi un bende winjo osenjo duond Audi wacho ni ogik kama koro giol polise bende koro ok winj duond oganda nyiso ni jopiny kiri kawo chike lwetgi. Kapok wagikanyo to geno marwa en lokruok biro bedo. Erokamano ahinya Audi Ogada, jakom Kisumu Residence Voice ma bende nwa Twak go nyakorom ga Juan e chenro ma kawuono mar rameny piny warom kendo sadek e chenro mar Imore nyinga Lydia Okeyo. Koritu masane. Oh God.